Nyakora Mgajwang waluogi kamano mondo omitie wach otimo ni saudhi mang'eny mokalo to kata kamano jatend piny ma bende nitie kod oteku wuon kalama maduong' owacho ni who will defend me against a rogue media. Bonyo en achiel kuom jokanyo mar Kenya Editors Guild kendo nobedo nyaka jagoro mano chung'ne ute mag fwambo riwruok makelo kanyakla jochung weche mabende achiel kuom kuku maduong' mag seniors. Agem ni jaduong' koro jaduoko gimo maduong' ne senior. Kamano vioje. Wan kama teka nye senior. Fredo wacho gadi ko kuchuni tilose namo. Dwa chako gi kanyo. Bende okwaluoro ng'ato. Bende waonge wasiwasi morango. Tijwa mar fwambo ne omit. To mitne iwacho ni sama itimo tiji mar fwambo. To ng'ama nitie telo mor gi tiji mano kititich maber. Mano nitie makosa kanyo. To sami tiyo tiji mar fwambo ne to ng'ama nitie telo neni kaja wasike mano niso nitiyo tich maber. Nikech ka okochuni to kilosie. Ing'e gima timore onge ng'amose biro kuom jotelo malosogo mowacho ni gima jofwambo ndiko kata wacho gin miriambo. Ineno ka Rigathi wacho ni non wachi ni mna dweche 3 kata dweche 9 gima William Ruto serikal mare osetiyogo kit pesa en didek mane Uhuru Kenyatta tiyo godo. To wacho ni bende nonego wacho ni osetimang'o. To media chielni bende mose wacho ni nitiere tenda moko ma sirikand William Ruto oseketo. Ma weche mag mibadhi osenene. Donge mano wacho gima gisetimo bende. Yes. Emomiyo wan kuma wantie kaka jofwambo. Wan wawacho ni chieng' ma ng'ato bro biro to wacho ni wan gi mwandiko ni ok en adiera. To wabro bedo gi to. To sani gima giwacho ni wathung'o gi ahinya. Ok wamigi nafas mar tich. To wathung'o gi nikech kuma wantie waneno maricho matimore. Kuma wantie wang'eyo singo mane giketo kendo ne gilando ne ji. Odiochieng' alanga. Emomiyo wapenjo ni to singo manuketo bang' ndalo 100, bang' dweche 3, bang' dweche 6, bang' dweche 9. Ang'o gang'o musetimo nikech ka koro waneno ka gik manusingo ok utimo. Gik manuwacho nubro kete tim pok uketo. Ka wapenjo mano to ni koro warach. Oyo onge rach. Tijwa mar media ne, tijwa mar fwambo ne, iwacho ni king'iyo rea duto mag serikal wanie kamoro kanyo namba 4. To gima onego watim maduong' en gima kisungu luongo ni oversight. Nikech wan wachung' gi japiny, public interest, dwach japiny. Emomiyo kani chiko japiny ni bang' ndalo 100 tibro timo ang'o? Ibro duoko bech mogo piny. Yes. Twakoni ni kani kao chamo muma mogo ne beche kama. Sani dweche 6 dweche 9 bech mogo chalo kama. Kani kone japiny ni bro kao mama mboga tibro keto hasla to serikal ni bedo margi. Twapenji ni cabinet mari mama mboga hasla dakwa senena surage serikal. Kani kone hasla ni bro miye pesa molosogo lokogo dohala maonge nyinyo. Tang'omi hasla fund kiketo tiduoke gi nyinyo. Wapenjo kalure gi gigo manowacho. Pok wawuok nwawacho gimoro mane okiyiego mano okiwacho ni bro timo to wapenji ni mato dakisetimo. Gima gisiko giwacho ni the plan
The plan no manifesto gi wanago. Ane desktop na manifesto na yaoga. Kenda ng'iye kalure gi ndalo gik mane giwacho. Nikech ki ng'ama ber majara tero tiduogo tikoni miauru mana time. Emomiyo kata bed ni jogi wacho kanda moro ne gituge mar Musalia Mudavadi. Ko wacho ni eno koyie gi jowetene marakore gang'owa gi jofwambo. To Musalia Mudavadi ni ben achiel kuom jotend migepe mapod kwayo to wacho ni jo Kenya miwauru nafas. Gini ok dwa tim godiochieng' achiel. Nikech ong'eyo ni gik mane gisingo ka ne gin mnama mag sero japiny. To koro chopo kuma koro ji nyaka wach adiera. To mondo japiny mi nafas, mondo jofwambo mi nafas, nyakidogo chien mikoni oyo jowete. Gini nawe ni yot. Tayudo kotek. Miya urundalo moko kata higa chiel. Mondo waketi achiel ariyo adek, mondo wane kama giditi. Emomiyo Musalia Mudavadi wacho kamora mora ni gini kumiyo wahigni ariyo twanyalo time. Nikech ong'e maber ni singo duto mane gichiwo ka ok nyal timore gi ndalo 100 gini